Gima Mbadi wacho no be nyalore. Mbadi wacho ni kani kwale 1,000 to duoke piny kwal 500. Wan wach kwelo no mok wadwar. Wach kwelo no onego in fact onego wach ni kikwale 1,000 onego kiki kwal gimoro amora. Lakini kiwacho ni 500 no kokwale pile to samoro ikwalo 500 kuom saa. Koro mano nyiso nang'o? Mano nyiso ni idhi pod ijiwo joma timo weche mibadhi ni omiwa nafas ni wanyalo kwalo matin to matin. To mano en gima ok nyal timore. To adwa nyiso mheshimiwa ni ok nyalre ni koro reduce wach mibadhi from 1,000 to 500. Mano en statement ma aparo ni nyaka opare matin mondo ong'is joganda niya from 1,000 to 0. To kuchalo ka gima oseyie ni koro kuto nyaka beda en mani koro duoke piny matin. Nikech imbe gi wacho ni gino nochako kuoni nochakore sirikal mokwongo nyaka sani. Mabe ok en gima nyalo chunga dichiel. Mbadi wacho mana ni duoke uru piny. Like driver wasegi wach mibadhi chakre ma higni maradi. No ayudo loch ndalo mane. Dhi mana higni koro 60 gi wiye. Dhi higni mang'eny 60 gariyo. To koro ok wanyal wacho ni koro sani ok wabedo gi nafas kaka nowuoyo mbele kacha ni nitiere institutions moseketo mang'iyo wechegi. Koro ng'ato CS Mbadi ok nyal wacho gina ilano. Chal ka gima koro embe ose lose hope. Ni koro ya ukwelo lakini kwa lul matin yao. Mano statement no dine ng'ata mantiere piny ka. Dine department tete mantiere piny ka. Dine kata skunde boards mag school moko mantiere arita piny Kenya. Koro gima wacho niya an kada do obeda strong to jo ECC bende nyaka obed gi statement manyiso ni mano ok nyalre. Ka un ka koro ng'ie nonro no wacho ni ang'o ma koro nyaka timre chakre sani mondo mibadhi orum kata ma dho ngere luongo ni recommendations. Wachak kanye kwadhi kanye. Mokwongo en nyaka watim gimiluongo ni public awareness and sensitization korka weche mag mibadhi. Koro mano nyaka bed ni wan gi puonj ma pile obede skul, obede kanisa, obede baraza mag chief, obed kamoro amora man gi nafas puonjo oganda ang'o miyo wach mibadhi kelonwa chandruok e piny ka. Tang'o ma wanyalo timo. Mar ariyo en ni nyaka wabed kwa wago firimbi whistleblowing. Nyaka wabed ni wan joma nyaka wang'i gimoro amora matimore to kwaneno nitie richo moro kata ka en ndara moro molosi to olose yo marach nyaka wago firimbi. Kata kineno gimoro katimore kata ka en ofisa moro obede ndara to okwanyo asoya nyaka igo firimbi. Koro en weche ma nyaka ng'ato ka ng'ato nyaka bed yaw wang'i ing'i nitiere weche mibadhi ming'eyo ma ok ni keto ne ng'ato but giming'eyo. Mar adek nyaka wabed ni waluwo chike moket mag mibadhi gi nyaka waluwgi kaka dwarore. Ka en weche mek procurement nitiere chike mag procurement ma nyaka waluw e yo madwarore mondo wane ni watimo waluwo e yo madwarore kaka chik dwaro. Iyudo nitiere weche moko matimore to ji ok luw chike. Koro chike go be ging'eny ma nyaka waluwgi kaka dwarore. Aeto wan nyaka be watim monitoring mag gik madhi mbele. Nikech iyudo ni samoro kaka gimoro timore nyaka wabed kwa track gik matimore to weche mibadhi gi wa highlight. Wanyalo tabiro studio kama to wawuoyo to highlight wechegi mondo kik wane ni gidhi mbele. Aeto wang'iyo ne loopholes. Ere kuonde mantiere iluongo nang'o fuoke moko mantiere ka gi kacha ere kaka wanyalo dino fuokego. Nikech ka ok wadinogi then mano means pod nitiere yore moko ma ji nyalo luwo to ginyalo
endeleza weche mek mibadhi. Yeah. To mogik ni nyaka wabed gi nyaka wang'is oganda ni institutions mantiere gi gin institutions makonyo oganda korka weche mag arita kwe. To kantiere nafas ma kagidwaro participation mag citizen, inyalo kawo kata ka en memorandum titero negi wacho ni mae kae kaka godore kaka dwarore. Inyalo kata timo petition, indiko kata gima iluongo ni petition to imiyo joma usika kata ka en EACC tinyiso gi kama ema timore, koro wadwaro mondo lokruok obedie. E weche mag whistle blowing ka